Kuom jod bura mawuok e homa Kerio Valley dwaro mondo jatend Migago mar arita Mathurka Kithure Kindiki ochwal kwayo ne od bura mondo gikal twak mapodho jolweny telo apedha mar rakruok kod jomaundu kod jonjore manyayo kuo mag jamni nyanduat mar ho mar okak. Jod bura kotelne kod Timothy Kiprotich owacho ni kidieny ma 241 kare mar adek mar chike omiyo thuolo od bura podho jolweny rakore kod midhiero mag arita e pachoka ka gikoni ma dhi kelo yot e kedo kod jomaundu go mapod dhi nyime gi monj kata bang' apisas mag arita ter e gwengego. We are tired as a county, losing people each and every time. And it's high time we call upon the minister, because we know that they have brought the KDF officers here who are doing nothing. Wanaosha nguo, wanajivinjari, and we know that the problem is legislation. Please bring legislation to parliament. We allow KDF to carry out the disarmament process once and for all. We want to tell the president and the government with a lot of humility that we want a deployment under Article 241(3) of the Constitution, a deployment that is approved by the National Assembly. Hatuwezi tuma KDF pale chini na tuambiwe KDF wakwanda police. That is shameful. We want a real deployment. Tuko na waziri amechaguliwa wa usalama. Tuko na commissioner wa polisi ameteuliwa na rais. Lakini kila siku waziri akishika mic aseme na nyinyi mtaona bandits, mtaona ndio bandits wanakuja. Every day you, the Minister of Security, you threaten the bandits. That's when they eat. Mr. Waziri, when will you act? When will we see actions in Kerio Valley? Migago mochung'ne kedo kod oro